machiegni janeno mar Nyanza News Network kamora mora ma intie en odiochieng' makare tarik 1 dweno mar adek higa mar 2022 chenro maro ma kawuono ma wan go kawuono madhi loso malach e weche mag ayaki kaachiel kod kaka inyalo geng'e kendo bende ka ng'ato nie andaki mare yude bende. To kadhi wacho weche gi kenda e studio an kod jalony ma bende dhi miyowa weche gi e yo manimba ka studio ma pile to en Nyanza News Network machiegni osiepna. Erokamano kendo ahinya Brian kuom chopo ka. An iluonga ni Clinton Owino Koth. Atiyo gi migawo mar CIEB mochung' ne Center for International Education and Biosecurity. Kawuono achopo ka mondo wawuo e wi ayaki kaka inyalo geng'e. Janeno mara motene kendo en bende rawera ma e kor gweng' ma bende ni ang' ne kel penjo meke ma en godo kaeto dhi represent joma tindo idho yudo dwoko kaka nyalore mondo mi wan wakonyre to in bende kamoro ma nitie kanyo oko kanyo ibede gi konyruok makende machiegni osiepna. Agonu erokamano. An gi nyinga karawe nyinga iluongo ni Patrick Ouma. Ajaka Julu modak kano kendo ago erokamano nikech magi achiel kuom migawo moko motegno monego bed ni wan kaka jo-youth wabet piny kendo wawinjo ni gin ang'o machandowa e ngimawa kendo kaka wanyalo ritore gi gik kaka PrEP gi riwegi. Machiegni ahinya brother Clinton Okoth. Just to start us off, an gi penjo matin. Migawo mitiyogo ang'o midil go ahinya kaka in? An kaka Clinton Okoth, kaka sewachoni konya tiyo gi migawo mar CIEB, to atiyo e department mar ayaki, konyo jotuo ma nigi kute mag ayaki, kaachiel kod konyo jogo be mapok oyudo tuochego mag ayaki. Joma nigo ikonyo nade? Joma nigi tuo mar ayaki, nitiere yath ma iluongo ni ARVs, antiretroviral vaccines, ma imiyo gidi. To kendo kuom yedhego wan gi yedhe mopogore opogore. Nitiere mek nyithindo, to nitiere nyaka mar jomadongo bende. To maduong' Brian, agombo mondo anyisi ni awacho mar nyithindo lakini mar nyithindo sani ok ber ka nyithindo mako inyuolo gi tuo mar ayaki nikech yedhegi konyogi kabisa. Konyo joma nigi ayaki bedo gi roteko mar del motegno makonyo geng'o tuono ero. Koro kinyuolo nyathi to nyathi yudo ka nyathino wuok maonge tuo mar ayaki kendo mane morwa. Tiende ni ka janyuol nitiere kod kutegi to kotiyo gi yath to roteke mek dende biro ma nyathi minyuolo ok nyal bedo gi gini. Kamano Brian, nikech komuonyogi maber to nitiere gimiluongo ni viral load mitimo. To en remo migolo e badi bang' dweche 6. To ka osegole titere e laboratory tipime. Koro kosetere e laboratory to wan gi tieng' midhi pime remo ni eri. Koro nitiere gi dho ngere waluonge ni viral load. Koro viral load ni eri en ikawe after every 6 months. After 6 months kosekat results duogo. Koro ka result duogo kae kuma koro ka duoko ng'e nitie ga duoko marach duoko maber aka wang'e wate. To koro kuom duoko maber nitie moro miluongo ni LDL, lower detectable limit, manyiso ni ng'ani monyath maber makute ka onindo tema ok onene dende. Kute obedo suppressed ma ok nene dende. To pile kaka wacho ni kute kosenindo to chalo thuol motho, ok onyaka ng'ato. Ema wacho ni ati koro kimunyath maber to kute go dhi onindo to koro kinya sambazae ni ng'at machielo kata kinyuolo nyathi ako wacho no ero to koro nyathino ero owuok onge kute ka nikech ni monyath maber. Erokamano. Dibed gi penjo moro? Maybe konyalo chako nwa maber ni omiwa myths and misconception maka immediately maka ng'ato yudo to what are the myths and misconception ma betga makata ka nyithindo marowero bet kamoro achiel tiyudo ni ng'ani to nigi kute what are the myths and misconception ma wan kaka joma tindo wanyalo kawo? Kiwe myths and misconceptions kanya dok chien to ndalo mang'eny machien kuchocho nong'eny kabisa. Niwacho ni seche moko ayaki ni eri okele kata koa kuom tuoche moko mopogore ga gima wang'eyo. Wacho ni ng'asi moko nochamo chiemo moro miyo kelo tuo mar ayaki. But sani adier osewuok masani ng'ato ong'e gima ayaki en maka in case ka pod ikia to en gima sani en remo. Okele gimoro amora mopogore. Ni ati kata ni chamo olemo moro kata ichamo gimoro. Ng'ane chamo gimoro mopogore. To kuma kora chopenero be dhi kelowa e twak mar ng'eyo kaka
tuo mar ayaki iyudo. Okay. Erokamano. Iya wacho kaka inyalo res ng'atno manigi kutegi e dende. To bende ka ng'ato nitiere andaki moro ma onyalo ene risk mo onyalo yudo kutegi. Ere kaka ng'atni tinyalo geng'? Inyalo konya min. Erokamano Brian. Koro kwa ng'iyo kaka inyalo geng' magi. Wantie gi yath miluongo ni PrEP kachiel kod PEP. PrEP ng'ane ng'ama kong'eyo? Okay, PrEP en pre-exposure drug mimiyo jalno ero mantiere e risk mang'eny mar yudo tuoche mar ayaki. To PEP ni eri bende embe miye jalno ero mantiere risk mar yudo tuochego mar ayaki. To kadhi mana mbele matin Brian, PEP ni eri imuonye for 28 days. Pogruok mana manie PEP gi PrEP? Ema kora kelone. Kora sawacho ni PEP imuonye for 28 days. To PEP is pre-exposure. Manyiso ni ati kakele example maber. Seche moko ne wa travel. To wayudo accident. To e gari kanyo ero ntiere jal mane ntiere kute mag ayaki. To kiyo moro ng'ada tembo ng'ade. To rembo odhi orewore. Ibiro ka ng'ani accident ni kende manoriwa kode. Emomiyo koro wamiye that PEP mimuonyo for 28 days nikech en gimoro ma oyude, ok en risk mobro bede pile pile. Iwinja? To kwa duoge PrEP, PrEP ka imanyiso ni ati seche moko is a risk that is continuous. Manyiso ni in pile pile. In akang mamalo ma nyalo keti at risk mar ino ng'ala mamalo mar yudo ndakino. Erokamano Brian. Koro sama in akang mamalo mar yudo ayaki to koro kwa ketie PrEP. To PrEP ni eri mondo michaka lernugo malong'o. PrEP en imuonye pile pile. Ochalo ARV. Nikech en yath mibro muonyo pile pile so long as nin gi ng'atno ero man gi tuo mar ayaki. To Brian, kachaka duoki chien kacha matin mana wach viral load. Wach viral load kendo chak duogonwa kae kendo. Nikech seche moko example adak gi ng'at mamuonyo yath. To ng'atno ero seche moko muonyo yath maber. Remember nacho viral load chien kacha ni ting' moro ni LDL. Manyiso ni ati omuonyo yath maber ma kutene okonya infect ng'ata. Koro e okang'no wabro chungi Brian. Ang'o mi wabro chungi? Nikech seche go eko jaodi cha omuonyo yath maber. Okonyal infecti. To ere tiende mondo koro chak wami pill burden. Pill burden en tiende niya wami yath makoro ng'eny ok okonyi nikech sama wami yath to onge gima okonyi godo no ero. Then onge tiende nikech jaodi omuonyo yath maber okonya mi tuo no ero. Unless ka en ng'at mok muonyo yath. Emomiyo piny masani Brian wa advice ok ochuno ni nyaka ikaw ng'at ma positive kaka in. Sani e piny kaeri ng'eny ji odak ng'ama ng'at achiel positive, ng'at machielo is negative. So like these people we initiate them into that PrEP. Nikech wabro miyogi to obro muonyo maber. To ka jaode muonyo yath maber ng'ama positive cha. To kata kibiro to atimo that viral load wedo kai ni muonyo yath maber, then we'll not give you because you are not eligible. Again onto PrEP, ntie sex commercial workers. They are also at risk of getting HIV. Koro with them we also give them PrEP when they come. And this PrEP you take them daily with them, they'll have to take them daily. Kech ma ing'eni en tich mutiyo. Tich motimo. Koro nyaka muonye pile pile mondo many kaka onyalo geng'ore. Karawe penjo mokwongo en ni iwacho could you just please tell us the difference between all these three things? Because one gi PrEPs, one gi PEP, one gi the ARVs. Now ketwa e ayanga maler ni gigi duto gin ang'o to because from your conversation I'm trying to understand that these PrEPs and PEPs they come maybe when the person is either or not positive. Onyalo bedo positive kata onyalo bedo negative to pod omuonyo gi. Koro nyiswa ne ayanga ler kin pogruok gik moko adek. Ariyo go tisewacho PrEP gi PEPs isewacho, but ARVs koro nyiswa ni koro ARVs to koro to en odonjo kar kanye. Koro ARVs en to adier mar wach ni bro muonyo nyaka ngimani rum. Nikech en yath makonyi geng'o. Koro matin ni ng'ato ka muonyo gigi to muonyo gi ariyo gi te. ARV gi PrEP. No. Ok inyal muonyo ARV gi PrEP nikech anyisi ni PrEP en mana mar geng'o. To adier mar wach en ni gima oseyudi onge akinyal geng'o nikech already in kode. Koro gima timore en ni mondo ing'e ni ere akinya manage. Emomiyo sani koro ARVs nitie nikech ARVs okel mar konyo jogo eko ma already are infected with HIV. Tilenia ARVs
konyi mar manage, then PrEP gi PEP to konyi mar geng'o ka dipo ni inyalo yudo. Erokamano Brian, kamano. Okay. Ne an gi maybe penjo machielo. Iyudo ka seche moko jomoko wacho ni PEP, post exposure prophylaxis ka yo en muonye ka ng'ato maybe oseriwore kod ng'ato, iwinjo, kata maybe oriwore gi ng'ato to rabuoyo ng'ato manade obarore, eko nyalo kawo PEP. Mago weche ma wasebedo kwa winjo. Then PrEP to ng'ato samoro chich, joma tindo samoro wachichi ni seche moko ochiegni yudore risk machalo kod ma, kata odwaro riwore kod ng'ato to onge gadiera moro ni ng'ama odwaro riwore go ni. To weche moko nitie no nyalo nyisa ler mar weche koso imbe isarado kod weche kaka jalony. Okay, weche gi taserado godo kendo aseromo kodgi mang'eny. Mane omiyo nakelo wach mar accident e gari cha ewi PEP. Nikech PEP en ibro muonye mana for that 28 days. Manyiso ni en gima oyudi at that time. Kaka wach ni maybe nitiyo gi raboyunga to barore. Wabro mi PEP. To kata kano barore to ne in gi ng'ane ibro dak kode mikele mwasepimo statusu to ang'eni achiel kuomu nigi kudni go mag ayaki to bas wabro keto we PrEP nikech ng'ani en jalno midhi dak godo. PEP wami mana nikech en gima oyudi accidentally. Awinjo mana kiwuoyo e cohorts ariyo kata mana grube ariyo. Namba achiel, iwuoyo e grube mek jok madak ng'ato kod couples, then gi sex workers. Ne joma tindo pok okendore, would you advise mondo joma tindo pok okendore otigi PEP kata PrEP? Erokamano ahinya Brian kendo. I will advise that kabisa. Nang'o nikech piny masani iyudo kaka joma tindo seche moko ka wan mabor kata jonyuol kata kwadhi e school kata colleges kata mana oko kuma wantiere kaka joma tindo, iyudo ka seche moko wadhi e yore mag terruok. Koro I will advise ni mondo at least wami PrEP kata sani it's there. Kibiro and you request for PrEP, you are being given. Most of the adolescents and the young adults, we highly advise for that and we advocate for that. Sasa mibiro ibro mi PrEP kendo en nono ichiwe nono. Penjo en niya, what is is PrEP a substitute for condom? Okay. Or any other means more of preventing HIV? Yeah, PrEP. Is it a substitute? Ka tiyo gi PrEP skoro, then there is no need. There is no need quite literally monda tigi any other means mar geng'o. Kata ka en condom no, kata ka en any other things. Okay, remember ni PrEP ok geng STIs. Koro, sami tiyo gi PrEP, pod it's advisable use the condom nikech PrEP ni odhi mana HIV kende. En ok ogeng STIs kaka tuoche mag gonorrhea. Nitiere gik moko ni how would I call them, migeng'o go mako ich. Ilungo gini? Seche moko contraceptives, of course. Is it true ni PrEP can be a contraceptive? Okay, nyaka sani mano to pod gima dhi mbele research. To ka research osewuok maber to wabro do duoko. Nikech it's something that's still in process, so that at least we know. Nikech ibro ka seche moko ng'ato biro ni ati en otiyo gi PrEP to ok omak ich. To magi gik manyaka timnegi research mwang'e. Penjo moro be kendo Kaka kaindi. Ka ng'ato tiyo gi PrEP, ichalo ng'ama waundre in quite literal terms. For example, someone is having another type of diseases, maybe ng'ato nigi malaria to ng'ato seche moko nigi tuo moro kendo mopogore gi malaria. To idhi ka obedo advice ni nitie yedhe moko ma ok onego tigo. Kitiyo gi PrEP, are there any other things that you are not supposed to use? Okay, ka itiyo gi PrEP to yeni tiyo gi yedhe mobedo prescribed nikech kata ARVs ka wiyi bari to yeni muonyo Panadol. Koro that's the same with the PrEP and PEP. Kituo ka wiyi bari oyeni tiyo gi yedhe go eko. And gigi mano wacho ni those contraceptives moko michwe del ka, do they have a common effect? Ka oketgi kamoro achiel ka ng'ato tiyo gi PrEP kata ka ng'ato tiyo gi PrEP kendo at the same time otiyo gi these contraceptives, is there any effect? Okay, nyaka sani to pod effect no onge. Poko owinjo. Be ng'ama mama mayach ka obiro e apisiu, you talked about viral load. To viral load mare ok en low kaka en. To oyach kendo chiegni konyore.
to maybe en at risk mar nyuolo nyathina ni ka nigi kutegi. What kaka jolony bentie yo moro minyalo konyo nyathini mondo wuok en safe? Yo minya konye godo en wuotho kode. Mane mdo ni mine bire clinic. Ke samwa sing'e ni en gi high viral load. Manyiso ni there are high chances ni onyalo infect nyathicha. Koro sama biro clinic to abro wuotho kode yorni. To atemo advise mondo monyath maber to kata kosenyuol to abro wuotho kode yo mar konyo nyathine ni eri. Nitiere yedhe mimiyo nyithindo sama pod gitindo. Like one of them is that Caletra ma imiyo nyithindo. Sama migi nwero, it's one of the drugs ma konyo nyithindo mondo kik gi get that infection. Emo midwa ni sama inyuolno you take strictly directives mo migi daktari mondo miyo konyo nyathini no kik bed positive ke seche moko adier inyuol ka viral load ni pok ochopo sama itime. To kotime ka isemako ich tiyudo ka oduogo mang'eny. Koro chuno ni nyaka wuoth kodi okang'ne ma chop kuma koro inyuol ma kaw nyathini ni makete yath mageng'o mondo kik oyud HIV. To yadh nyithindo gi en koro pogore gi PEP gi PrEP. Gin gi yedhe mopogore. Mama mayach konyuolo nyathine, is it advisable mondo mi o breastfeed nyathi? O breastfeed nyathi for 6 months. After that 6 months koro onyalo include. Tiende ni ne ng'ama ok ong'eyo, tiende ni kute mag ayaki ni ok nyal ginene ok nyal chwal ne ng'ato kokalo kuom chak mar thuno. There are low chances ni nyalo chwale because mane imiyo nyathicha yath sama pod otin wero mondo miyo kony geng'o tuono kanyalo ma ikoro eme mare mimiye matin ma is not even PrEP ok en PEP eme mare cha konye ka dipo no nyalo be at risk of yudo through breastfeeding. Kamano. Apart from breastfeeding, are there any other ways magini wanyalo wacho ni high risk, or how do we transfer it from one person to another? For example, from mother to child wanyalo wacho ni maybe through breastfeeding may or may not, like it's low. Are there any other gik ma common motiwa godo pile ma wanyalo wacho ni can transmit? Ma common sadi en kaka iriwori ng'atno ero mani kute mag ayaki to kitiyo kode gi raboyunga mani bro yude ka ng'ano ero nok monyath maber automatically bro de Brian. Kendo machielo seche moko nutiyo gi wembe moro gik mabeth to gigo eko ng'ato tiyo kode mani gi kute mag ayaki timbe chaki duo ng'adori kode kare mocha pod liet ing'adori kode immediately ibro get infected. To currently ntiere be that blood transfusion maka ng'ato ngere remo tidhi mede hospital tibro ka seche moko remo cha nen mar ng'ano mantie kod ayaki but maeri tinde ok waro wacho nikech sani ng'ata magolo remo mi dhi timo donation ne ng'ato nyako bed tested first mabed cleared. Mago mana general mana mayot. So in terms of fluids, in terms of fluids apart from breast milk, ang'eyo ni sani ng'eny joro ga penjo mar ni olaw be nyakele nyaka sani olaw kanyato nyakele nikech it's just a little percentage moko nyati nyalo kele. Kanyo podonge okiba wondre ichalo ng'ama wacho niya ikawo pi kude dhogi ting'udho kata sai madho soda jate duoko gi straw to ng'ato madhe mano meso net kanigi kute mag himbe miye not really. To is it true ne en mana blood kendo kata semen ok onyal bedo transmitted kata mana because those are the kinds of fluids you sebedo gi notion moro niya ni ki iriwori kod ng'ato to automatically kiriwori kode to nyaka yode bentie kata for example inyariwori kod ng'ato mani kute mag ayaki kata ka viral load mare ni high machalo nade to onge remo mora moginene. Is it true ni nyalo yude ka kata semen ka strictly ni blood kendo nyalo yude? Nyaka sani nyato ni blood kende mane momiyo kidhi e lab remo no emigolo debe ni ntiere nyaka lab dwa golo nyaka lach kata dwa nyagolo la ing'udho la utwa golo but it's something that it's in blood. Koro blood ne manyaka golo. In gi penjo moro kapok watieko maybe onyalo timo na overview mondo wang'e ni gigi to ginang'o nikech gigi magi to gik ma thagowa kaka wenjo yude and we need these kinds of information so that we know them and so that we prepare ourselves in them. Maybe onyalo timo na overview moro matin kata ka nitie gimoro maponi dwa we chien. Gima da wachi mokwongo ni nyaka sani
ayaki ok neki. Jogo duto muonyo yedhegi maber, ayaki ok neki. Nikech sami muonyo yath maber, to reteke mar dendi otegno. Kendo mano biro mi dak aming'a maber. To kwadok kuom jo youth, ang'e ni seche moko nitiere chandruok kata challenges mwakale ne jogo eko ma muonyo yath. Iyudo ka seche moko ng'ato nitie boarding school, to kaka omuonyo yath, there's issue of stigma. Iyudo ka kuchocho onge ng'ama ong'e ni muonyo yath. Koro bedo gi shida ahinya sama udwa ni muonyo yath e school. Koro sama uduogo tiyudo ka yedhe ka nok muonyo maber, koro biro chande. Iyudo ka seche moko bet matuo. To again, gima chak damed wacho ni sani kuom adier mar wach, yadhni osekel, to ok wagomb ni nyithindwa ochako nyuol gi tuoche go eko mag ayaki. Ok en gima ber, Brian. Ya ber ka minewa gi ji duto muonyo yath. Muonyo yath maber, kendo viral load gi bedo suppressed maber, mondo tuoni wanyak wageng'e kendo watieke. Sirikal sani utimo gimiluongo ni participation, kata community sensitization. Ma mine manigi kute mag ayaki ong'eyo malong'o ni onyalo nyuolo nyathine e yono manimba ka nyathine ok oyudo kutege. Ka mama moro maybe lazy around to ma in a nutshell onyuolo nyathine because of irresponsible ma nyathine ok oyudo kutegi mag ayaki. Un kaka migao kama utie, what is in place for ng'ama chalo kama? Okay, sani to ing'e ni gima en mar ng'ato, lakini en gima lit ahinya. En gima lit ahinya. Kidwa nyuolo nyathi, tidwa kete omuonyo yath e ngimane te. Ing'e ni en burden mang'eny ahinya. Makata imbe ka janyuol kibet piny, tibiro winjo ka en gima lit. Koro gima timore ni kosenyuole kamano, the best option en wabro kete yath. Ochak dhi mbele gi ARVs kako tin no nyaka chieng' moro. To penjo moro ni at what stage do you realize that at what stage would you not advise to go? Nikech ing'eni wan gi stages mang'eny mag HIV. Kia moko nitie moro the last stage mo ng'ega ni en full blown cause of death. And then all these stages, is there at a particular time moro ma kidhi ting'isi ni koro yath gi ok nyal konyi? Okay, kaka nase mention kacha ni wan gi ARVs. Wan gi ARVs be type mopogore. Wan tiere gi first line, wan tiere gi second line. Third line kanyo to onge, nikech third line en yath ma expensive. Achiel kamino kata currency moko en kata 20,000. It's very expensive. Koro first line en ma ichako kodi sama in stage mokwongo kata stage mar ariyo. To ka okimuonyo yath maber, ma viral load ni otamore, ma viral load ni malo ma koro onge kinyalo konyo, kwa bro switch to second line. To second line kanyo kwase switch, to third line cha tek mondo terie. Nikech mondo moteri kata second line no, bro yudo kwa setimo research mang'eni ati ang'o momiyo viral load ni shoot momiyo unyaka teri my third line. Ke sami muonyo yath to beni muonyo yath e wang' sa, imuonyo ka daktari onyisi, kendo imuonye maber e sechego moko kalo kata matin. Weche ni mogik ne oganda vijende maneni sani in, kata advice ni minyalo miyo vijende mabende sani neni oko kanyo? Advice madawachi kata madachiw ne vijende ma chal koda en ni gigi to nitie. These are just preventive measures. These are not measures. These measures that are there do not qualify us mondo watigi okoro wadhiuru watimang'o watere. It doesn't mean that. These are just measures makadipo, nikech ng'eni there are several ways ma ng'ato nyalo yudego. Moro mo miwa mar accident. That is just one way. Koro ng'eni gigi kosebiro kama ka ARVs gi PrEPs go, it doesn't mean now ni koro wadhi oko kuchocho watere watima gima odwaro after all yedhe nitie. It doesn't mean that. These are just preventive measures and manaka dipo ni at risk. Exactly. Manaka dipo ni at risk. Mondo koro kik wayud thuolo moro mar dhicha. Machielo en ni let us just keep safe. Let us just keep safe because that is the most important thing. That is the most important thing that we can do. It is possible. We are not the first human beings to ever lived in this world. There are some people who will be there. We are just a generation that oidore. One oidore, a generation moidore modak. So these things have been there. Let us just try to keep safe. Ajoga weche ni mogik ne oganda maneni ne maybe jok ma ni at risk kata joma maybe nitiere gi kutegi, advice mari ne jok machalo kod mago. Gima nyalo wacho en ni advice mokwongo ne jogo eko ma muonyo yath, wamuonyuru yath kendo watimuru kinda mar muonyo yath nikech ma kore ngima ma wan godo. Mar ariyo, ne jogo eko kendo ma muonyo yath, watem mondo kik wasambaza
kute mek ayaki gi ne joma onge godo. Watem matek. To kendo mogik ne joma onge kute mek ayaki, bende watem mondo kik wa stigmatize, kik wa look down upon joma muonyo yedhe go eko. Watem mondo wajiwgi mondo wabed community makelo wa kanyakla mwadake gi mor. Aero kamano. Ne janeno mar Nyanza News Network, mana kaka isewinjo ka jalony oselero weche mathoth kotendo kod weche kata andaki ma ng'ato nyalo bedogo kod yore no mar yudo kutego mag ayaki. We apar ni kamoro amora ma intie ni bedo ne nitiere weche yo minyalo geng'go kutegi, ok onyiso ni koro in iwuon oyieni mar mondo mi idhi tere, to ngima to mari, koro be safe mondo mi Nyasaye orit ngimani. Iluonga nyambune Brian kata Mwalimu Kalisto, ma to ne Nyanza News Network, to ne wan kod jolony mabende no obiro mondo konywa loso wechegi. Watungo ka ni luongo ni Brother Patrick, Daktari N. Clinton. Oritu masani.